maber. Mar ariyo, Mana kar, kar dhogino, kembe mag mitokni mating'o jowuoth gi bende nyaka gibede kod repe moko ariyo. Kilor Nakuru kanyo, driver moro machielo onego donjie. Kaw. Okaw. Eh. Nikech ywak ma jogi be nigo ni okedgi kod target ni sani ndara ber e yor loso pesa. Pesa. Koro idwa ni ring kuom kinde mapiyo piyo mondo pesa odonj mapiyo piyo imbi iyude gimoro midwa godo pacho. To ma iting'o ngima dhano. Bende ma bire nikech sani koni chiro ber ohala mit. Manyo mitoka madhi dala kapo ni pok iyudo sani to biro tek mondo iyudi. To nikech koro ji ng'eny, mitokni igolo, derepe wuok, mamoko kia kata yo ni kochopo Wayaki Way ka Uthiru to yo madhi Kisumo ni kanye. Ochako penjo gi kanyo nikech oriembo kowuok town to odhi Buruburu to odhi Kumoja to odhi Kayole to odhi Kitengela. Pok nodhiga. Gi wich ma Githurai cha. Ee, gi ma Githurai. Pok nodhiga. To nikech ji ng'eny e stage, to wacho ni we adhi alos pesa ni atim ang'o? Aduog go. To oyudo ni okia ni kona ni kanye, okia ni bump ni kanye, to odwa riembo mtoka kimo moriembo ga Nairobi ka e. To kochopo Naivasha to ool, nikech en ong'iyo ni kowuok ka, En to odhi Kitengela. Kitengela, dakika 20 to osechung', omadho skok maduong' madiaba tie mitoka ka mitoka pong'. Asto ochako odonjo oduogo town. So iyudo ka ng'eny mitokni mating'o jowuoth iriembo gi jogo maonge gi experience e long distance. So mano bende nyaka wakweri. Ni kapo ni ok iriemb ga long distance to kik iketrie. Nikech ibiro keto ngima jomiting'o jowuoth to gi jogo matiyo gi ndarano kama rach. Mano gima mar ariyo madwa wacho. Mar adek, to koro wan ji giwegi, gima Fred wacho cha,